Ponono nini winjo nyakalondo mar Ramogi nasingo nini sapagario makawuono okadoa ni chenro mar penj laktar bai nikech ang'o nikech twak ma wantiere godo en twak manyalo kelo lokruok e kit ngimani, bende en twak manyalo yawo pachi malach mondo mi gigo ma samoro paro ni onge mondo mi ing'e ni ginyalo bete. Samoro nitiere ranyisi ma kineno to kinyal chich ni en ang'o matimi, to nikech chenro ni wakelo jolony mopogore opogore mabro ng'iyo matut kendo yaro malach kaeto wang'eyo ni en ang'o monego bed ni watimo mondo mi wabed kod ngima makare. Kamora amora ma intiere machiegni penj laktar, an iluonga ni Ruth Otieno. Daktari osechopo e studio ka, yena mondo mi arwake, amiye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'aka to doko ni ok en wendo ahinya e chenro ni, to en wuod kanye, olony e thiedho kata ng'iyo tuoche mage, kaeto en modhi nyiswa topic modwa ni wawuoye odiechieng' ma kawuono. Daktari machiegni. Erokamano Ruth, kora iluonga ni laktar Primus Ochieng', anan dala kucha Kano makar Nyamasaria, to athiedho tuoche mar kansa gi stima gi chemotherapy to gi radio isotope mawacho ni nuclear medicine be. To kawuono gimokelo wa kawuono en tuo mar kansa ma ok ji mang'eny ong'e wachne. To en kansa ma oket ni dwe mar adek ni ma wapare, iluonge ni multiple myeloma, to en kansa mar ondhudho. En kansa mar ondhudho. Koro dholuono bet tek. So kansa mar ondhudho en kansa owacho ni en kansa mar remo. Wang'ega ni kansa mar remo en kansa ma leukemia, lakini en kansa mar remo, to kako otimore kata kaka ithiedhe bet opogore gi kaka wathiedho kansa mar leukemia. Kansa ni en ong'eny, lakini thoth waparo ni ji mang'eny bedo kode mabed gi complication kata ma Nyasaye kawogi moko nene. Ok ong'eny kuom joma tindo, thothne wanene kuom jok motego ma hikgi kar 60 kama. Ok oseng'e kaka gima kele ahinya, to waparo ni kitiyo gi chemicals, kiyudo infection kaka mag viruses gi be nyakele. Ok wane ka oa kuom family kaka ka wuonu ni kode kata minu ni kode to imbi nyalo kwanye. Thothne ok wane kamano. Erokamano. Daktari, kapok wadonjo e kansa mar ondhudho kata kansa mar remo e ondhudho, wadwa ni wang'e ni ondhudho en ang'o e del ka a, ondhudho yudore kanye e del ka a, kaeto tich maduong' mar ondhudho en ang'o, nikech thothne iwachoga kata ka ng'ato dhi e bucha nodhi nyiewo ring'o, jomoko wachoga kata ni adwaro kar ondhudho kod weche makamago. Koro wadwa gole kanyo wakele e del ka a, wang'e ni ondhudho oyudore kanye, tije maduong' en ang'o, kaeto koka wadonj e kansa mar remo e ondhudho ka. Koro ondhudho en kar del ma ei chogo. Koro chogo nigi okone motegno matek kabisa, momiyo kaka wachung' ichung' nekech choki emokelo shape nino gi skeleton aiti kao muscle. Koro ondhudho en dier chogo kama ilose remo. Koro tich ondhudho en kar loso remo. Kuom ring'o en kama mit ga mar ring'o ma ochalo ni en ga brown kendo yom kabisa. Koro ondhudho kanye ma cells mag immunity mari losore. Cells mag remo mar red blood cells mating'o hemoglobin losore. Kanyo be ma cells maloso gik miluongo ni antibodies mabe miyo ok ibed gi infection losore. Kanyo be ma cells mabe kendo protect gi infection miluongo ni white blood cell losore. Koro ondhudho en e kama cells mag remo ae. Mane tije maduong' kabisa. Koro choke te mantie del, kata mana choke ma flat kata choke ma round momako wa gin ondhudho. Koro ondhudho nitie dendwa te. To en kamano nekech cells ma akaegi gin cells ma kaka mag red cells ma ting'onwa oxygen. Gin cells manyalo mana bet mangima kuom ndalo 120 to girumo. Kuom cells mamiyo koro kata kong'adi to miyo ibedo gi clot miluongo ni platelet. Gin cells ma ndalo gi na ndalo 7 kenye to girumo. Koro nekech cells gi ok budh ahinya dende, koro ondhudho nyaka bed kama activity ng'enye mondo los cells mondo replace cells gi kokethore. Koro kanyo ema cell ma wayudo e kansa mar ondhudho ni ae miluongo ni plasma cell. Koro kibedo gi kansa ni gima timore en ni cells mag plasma cell gitin ga e ondhudho ka, to gichako ng'wech ma koro iloso gi haraka. Koro sama iloso gi haraka no, cells moko ma dendgi ok losi. Cells mag plasma cells makelo kansa mar ondhudho ni ema miyoga wabedo gi cells maloso miyowa cells mag immunity. Rateke mag del. Koro ka cells mag rateke mag del gi ok ti nekech gibedo gi cancerous,
koro mane kama yudo ni immunity ni dok. To ok en ni immunity kende makethore. Gima kendo gitimo en ni koro gimiyo cells moko maloso red blood cell mamiyo hemoglobin maricha losore koro dok piny nikech koro onge space mondo losgi. Cells mag plasma cell gi ma ondhudho ni maloso cancer ni ka gimedore kabisa to koro gigolo proteins moko miluongo ni paraproteins. Proteins gi donjo e remo to miyo koro rembi bedo mang'o mabet thick mapek kabisa. Remo kosebedo mapek kodhi e nyaroki gidino nyaroki magikethi. Aito kendo gima waneno e cancer ni en ni ochako rego chogo. Cells gi kosebedo mang'eny to gichako rego chogo. Koro gibedo rego chogo to chogo bedo mayom. Koro ka jok manigi cancer ni thoth gi do ni ng'ato ne wuotho to nyon ng'ato lwar chogo mar ondingo otur, chogo mar tiende otur. Koro kuonde adek mwaneno ma jok manigi cancer gi en immunity mar lal nikech koro cells gi ok los immunity maber. Mar ariyo en ni proteins ma giloso gi ketho rego choke kato gidino nyiroke koro thoth ji biro ka nyarogo kethone. Jok ji biro nikech obedo gang'o chogo tur to gi rem ma e deno. Koro magi gik moneno kuom kansa mar ondhudho kabisa. En twak mapok wabedo godo daktari nyaka wachak bedo kod chenro mar penj laktar nikech wasebedo kwa ng'iyo kidienje mopogore opogore mag kansa kawuono wenjo machielo mar ondhudho. Nok wapar bende nok wang'eyo ni wanyalo bedo kod kidieny ni. Choke nitiere dendwa te. Jogo ma jolony wacho kata ni dend dhano nitiere kod choke adi isebedo kinyisowa ka. To ni choke gi duto te ondhudho nyaka bede igi koso nitiere choke moko maonge kod ondhudho. Ondhudho nitie kuonde te. Koro e choke gi duto te ondhudho nitiere igi. Seche ma chandruogni kata tuoni odonjo e ondhudho ka iwinjo ni odhi ahinya orego nyaka choke. Seche morego chogo nyalo rego chogo kuonde mopogore opogore del, choke bedo mayom yom. Rateke mag del ilose ondhudho ka remo ilose ondhudho ka tiende ni en kansa ma kodonjo te en chandruok matamre gi nono. Thothne daktari nyisowa kata ni omako jogo ma higi oseniang' kata jogo mosechopo higni 60 kadhi nyime. Ok ang'eyo ni debede ni ang'o matimore e higni gi. Mori nyalo pimonwa pima kata doko ni pok otim nonro kamili to kaka laktari nyalo chich kata unyalo paro ni debed ang'o. Nyabedo ni gimo timore ni ka cells ma ondhudho gi ka kibedo maduong' kaka teko mar dendi dok piny kuom repair. Emino ka ng'ato kibedo maduong' kata dundo ni koro bedo mang'o onge gi teko kabisa. Kata mana nyaroki onge gi teko kabisa. Koro del dogo mapiny kuom loso cells mobedo cancerous gi mondo gol gi oko. Koro wacho ni repair bedo poor. Immunity mari dok kwa. Koro mae mamiyo cancer ni koro nyalo bedo yo mayot e ondhudho molo jok matindo. To waseneno kuom jok matindo kaka Kenyatta waseneno ng'ama tin kabisa manigi nyako manigi higni 26. No yude kuom higni 10 mokalo po ngima nyaka sani. Gima wayudo kuom tuoche gi daktari ni kare ginyalo mako ng'ata sa asaya ma pod utimo nonro ni debede ni ang'o momiyo kidienje mag kansa gi medore kiny ka kiny wawinjo kidieny machielo kiny ka kiny wawinjo kidieny machielo. Daktari kata odoko ni ok inyisowa ni pok oyudi ni owuok kuom anyuola, ok ong'ere ka onyalo ridore kowuok kuom anyuola, ong'eny kuom joma dongo kipimo kod joma tindo. Risk factors nyalo bedo ang'o gini nikech ka wang'iyo wacho ondhudho ni gi ji duto te nitiere kod ondhudho, gi ji duto te nyaka ndalo moko ji bed joma dongo to ok joma dongo te manyalo bedo kode, joma dongo mage matiere kod thuolo mang'eny mar yude kipimo kod mamoko. Koro iparo ni mar achiel en bedo ng'ama duong' ka iki osekalo 60 kamano. Bed mama kata bed ng'ama dichuo inyalo yude. Mar ariyo waparo nitie chemicals ma ji tiyo gi kaka mag rangi geregi nyalo miyo ka range gibedo machiegni nyalo miyo iyud kansa ni molo jok machielo. Oseneni ni jok ma obedo kuma radiation ng'eny, jok ma tiyo gi stima mar radiation mar thieth kata mar go x-ray kata mar CT scan. Omedwar ni ka jok matiyo kuonde go gibed gi protection, gibed gi apron kata gibed gi matin ma girwako manyiso ni den gido radiation. So jok ma kamago osene ka ng'eny kuon tuo ni kabisa. Wanende be ong'enye kuom lakteche, tinwano ka bet ong'enye kuom lakteche, engineers ni jok mosebedo ka tiyo kuonde ma nitie radiation gi nyayude. Nitie viruses moko be paro ni nyalo kele to pok oyud kabisa. Magik mi paro ni kele lakini pok ong'e kabisa. To gimwaseno nwano ka tindo medore moingo kaka chon wanene. Kwa ng'iyo pacho ka e Kenya ka kata gwenge ma kaluo ineno jotuo mang'eny. Ok ipim nani jotuo mineno kwan gi chal nade? Kuom
kaluwore gi nonro manowuok higa mokalo nowach ni ji kadhi 900,000 higa mokalo ema noyudo tuoni. Koro ne en about 1,000 kamae, 900 ema noyude, koro around 1,000 kamae higa ka higa ema ni nyabedo gi tuoni. To apano nyabedo mang'eny nikech nitie jo mang'eny mayude tithiedho thieth moko thiedhe. Koro wanya kete ni en 1,000 higa ka higa jok moko ema yudo tuoni manyien. Wantiere kod picha maber mokalo mar ondhudho kaachiel kod kidienje mopogore opogore e ondhudho ka. Aniwinjo kata ni ka ema remo ilose, rateke mag del, gik mang'eny mokalo timore e ondhudho ka. Wantiere kod picha daktari biro pimonwa, wantiere kod ondhudho ariyo, ondhudho chogo mantiere gi ondhudho ma healthy kata maonge kod chandruok, kod chogo mantiere kod ondhudho mantiere kod chandruok. Daktari, to nyalo bedo no matek understand Martin, koro inyalo pimonwa kaka laktar mondo mwabed kod picha maler. Koro wacho no ondhudho gine remo tetete wuoki, koro magi remo ma red blood cell makelo oxygen miluongo ni hemoglobin. Aeto magi koro gine plasma cells go, magi ene white blood cells magine makelo gikedo gi tuoche rateke mag del. Aeto matindo gi magi platelet gine makoro gikonyo kuom wach ma kata kong'adi to remo timang'o poto. Koro iye kany bwan gi cells miluongo ni plasma cell ma gimbe gidwa chalo gi white cells gi, koro tije gi chal. Ma en ka in gi tuo to dhi to mako bacteria no to ketho. To magi plasma cells gin golo gimiluongo ni antibodies madhi to mako germs go. Kose mako germs go kaka gen antibodies go, aeto ka gisemako to gi linke to white blood cells gi mondo oneg germs ma idend go. Koro cells ariyo gi gin gikonyowa kuom miyo kik wabed gang'o gi tuoche. Koro mae mokwang'eyo ma waparo ni tuo kata chemicals obedo gi cancerous. Koro sama obedo cancerous to gilosore mang'eny kabisa, no kaka obedo maduong' ma koro ok en round kaka ma. Koro ogolo antibodies gik mang'eny kabisa, no kaka gin mana 1, 2, 3, 4 ka ging'eny kabisa, gidongo. Koro ka gisebedo mang'eny gidhi kanye, gidhi e chogo, aeto gichako migo chogo medo mayom, aeto gimiyo kaka red blood cells gi, nikech cells gi iloso gi ondhidho te. Koro kiloso mang'eny magi, koro magi bedo matin mondo ilosi, magi bedo matin mondo ilosi, magi bedo matin mondo ilosi. Aeto proteins ma gigolo kodhie e nyarogno to dino nyarogno to ketho. Koro emi waneno gik moko adek, gimiyo chogi bedo mayot, aeto chako winjo rem, ma miyo remo ni dok piny, aeto magi donjo e nyaroki to ketho. Aeto kata in ng'ama ka gimoro gwaro matin to remo chura ma remo ok timang'o ok makre. Koro mane gima waneno, mane magacho ni ka wan gi multiple myeloma no to ma en a healthy maro. Koro en multiple nikech multiple wacho ni gin kuonde mang'eny, kaka wacho ni dendwa nigi choke mang'eny. Koro choga onyalo mako. Nyalo ni chogo mako ka, omako chogo mar onding'i, omako chok lweti, to kendo dhi machielo, odhi machielo. Koro en multiple, kochako kuom choke mang'eny kabisa. Koro mi waluonge ni en kansa mar remo. Opogore gi kansa kaka mar thuno ma kimulo tiwinjo gimoro nokuot. En kata kimulo to kine gimo kuot e dendi. En neno gige matimore dendi, rembi dhi, kiro pneumonia maki matek, nyaroki kethore kamano. Emomiyo wantiere ga kod chenro mar penj laktar. Wayawo pachwa malach, wapuonjore kendo wang'eyo gigo ma samoro debe ni chenro ni onge dok wang'eyo. Iwinjo ni en multiple, tiende ni omako kuonde mopogore opogore. Yienwa wakaw yieyo ka waduoge kidieny mar ariyo, wadhi neno ranyisi moko ma ng'ato nyalo chich kata manyalo tero ng'ato e osiptal, manyalo nyiso ni intiere kod chandruogni kata iseyudo chandruogni kod gima inyalo tim mondo mi yude mapiyo piyo. Kang'eyo kinyalo thiedhe, daktari miwa ranyisi moro kanyo, tiere nyathi moro manyako mano yud godo higni 10 mokalo to pod ngima nyaka sani gi chandruok mar kansa mar ondhudho. Ka waduogo kidieny mar ariyo ni kik bayomyo, kik isud kata matin. Ohala samichako nitiere capital ma idwaro. Ei capital ni labor is one of them. 2021 ka koro chako tich maber to achaka yudo changamoto moko e iye kanyo. To kata kamano ne poda wacho mana ni nyaka abro bet, abro toboa, abro
tiyo. Nyaka ibede gi a department miluongo ni accounts department manyalo advise ni to wayudo machalo nade, mage monego watigo to mage monego watim ang'o, wa reinvest kata wakan. Indulge in that moment. Every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Yes, ma en jangolo mari Eli Toto kata Elisha Toto. Mondo mi yud thuma mar temo kigocho di star 860 star 417 ash. Ramogi TV od jothumbe duto. Gisebedo kaka achiel kuom kweth mar jothum kende ma pod orito kendo tiyo kod gige manyiso thumbe luo, kitwa kod timbewa. Gin kod sigana mopondo. Kingi. Maendi ang'o momiyo en uyiere nade? Kendo mane osenyuolo jothumbe mathoth mag ohangla iluo. Ei kaunti ma Homa Bay, wayudo jaduong' Samo Pere. Koro gin gik mane wadwa ng'eyo ni gin gik mokidhi mathindo mokengoro. Mane ochako kweth mar kenge, kendo omiyo mopondo ei thum mar orutu kod asili. Ng'e jothumbewa, tich abishni, kochakore saa 2 okinyi ei Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Nikech okobibiro gi kuot moramora, okobibiro kod ranyisi kata nolando ni en kansa mar remo e yodhudho manitiere dendi, to nitiere gik moketho mang'eny kaka ni daktari pimonwa. Choke bedo mayom, nyiroke kethore, gik mang'eny timore del, remo dok piny, rateke mag del dok piny nikech e yodhudho ka emilose nyaka cells ma kedo kod tuoche wadendo kata ni white blood cells, magi duto te bro dhi piny, remo bro dok piny nikech remo koro ok los maber. Koro wabro neno ranyisi kaka mag remo modok piny kod weche ma kamago. Kopogore kod mawacho go daktari, ranyisi mage ma tuo ni thoro ga biro godo? Koro tuo ni samo chakore mondo gigo timre ma koro chopo kuma wacho ni kao seche. Ok en gima chakore koro ka thoth ji mang'eny tuo ni yudo ga ka osedhi kabisa. Ok yudo ga koko chakore. Yudo ka kochakore tek mana kidhi screening. Koro thoth ji yudo ga ka osedhi kabisa. Wayudo ni thoth ji mang'eny mitimo ni dialysis iluoko rembgi nikech nyaroggi nokethore. Kopimgi oseyudo ni kata gima nokelo nyarogno mokethore momiyo iluoko rembgi ne en tuo mar kansa ni. Iyudo ni kata ji mang'eny kochakore to bochakore gi winjo kiolo nikech remo dunde dendi. Iwinjo kaka iolo to remo rume dendi. Makoro chuno ni timo ni ng'o imedi remo. Sama chok ireko cha, orego chogo mos to golo gimiluongo ni calcium. Calcium no kogol to calcium no miyo ga ji bedo gi riyo mang'eny kabisa. Iyudo ni ng'ato chaka modho pi, omodho ga modha pi kata piny ng'ich to pi no modho ga modha, to rembe rumo ga ruma. Odhi ga osiptal, imede remo to dok to rembo ruma. Nikech remo dok piny ool kabisa. Tuoche makamagi ka en ng'at ma ingi 60 tin mzee to rembi rumo sate imodho pi mang'eny, ji paro ni in gi tuo mar sukari. Kod samo ji mang'eny osethiedhi kiparo ni gin gi tuo moko ma ok en. Gima kendo okelo kaka nowacho ni sama do ni kata ka gima tin ogoyi ka to choki otur. Mondo ng'ama ike ng'eny otur en gima yot kabisa. Kendo ka jok mabiro hospital samoro gibiro mana nikech chogo tur. Chogo ma turga ahinya kuom jogi en chogo mar onding'. To kanye ma spinal cord nitie. Koro wanyado ni ng'ato biro hospital ni ne en accident matin kata apiko noting'e magilwar pi. Kato chwanyore. To oturo onding'e. Onding'e no spinal cord okethore. Kochakore kuom ji mang'eny samoro biro gi del maremo. Yudo ka choke remi arema.
chogo mar onding karamo en gima nomode ji mang'eny. Koro onyalo dhi kuom ndalo mang'eny ma pok oyude. Jok moko bano kabiro ka koro iyudo ni sama kasa en pneumonia. Inena pneumonia mok rum. Ithiedho ga pneumonia go kori ibedo gi pneumonia. Thoth ji manigi tuo ni bedo ga gi pneumonia go mang'eny kabisa. Sama nya yudo ni kata mana tiendi machako ndhidhi nikech tuo no osenyoso choki kama spinal cord ae koro miyo tiendi ndhidhino iluongo ni neuropathy. Koro rem nikech gik madhi mbele gi gini ywa remo, ywa gik mang'eny, thoth ji appetite rumo, koro dendi chako rumo kabisa. Koro e pinywa ka gik madek maneno ga mang'eny en onding'. Ng'ato onding' rame makata ka panadol ok rum, ae to onding'i tur ibedo. Kok kamano ng'ato biro ni en ga ni rembe rumo mi imeda remo. Mar adek, ji mang'eny ma itimo ni dialysis ma kata noyude ni nyarogno gi nokethore motim dialysis, ichunguza bang'e iyudo ni gin gi tuo no. Ko magi jok maneno ga mang'eny kabisa gi tuo mar kansa mar ondhudho ni. Wantiere kod picha maber mokalo ang' wayuaye machiegni screen mondo mi inene nyakora Mogi Ajwang'. Ranyisi makineno tinyalo chich, ok owacho ni intiere kod kidieny mar kansa olo mang'eny nikech remo bende tin e del, nikech kamar ilose remo nitiere kod chandruok, nitiere kod tuo. Wawinjo kata ni rem e choke kachiel kod tur mayom nikech ochamo choke kendo nyalo chamo choke kuonde mopogore opogore. Wawinjo kata weche mag tuoche nikech rateke ni mag del odok piny, white blood cells milose ondhudho makedo kod tuoche koro kethore kata ok los kaka dwarore. Daktari opimonwa kata ni riyo mang'eny nikech kako chamo choke cha calcium bende koro dok piny, koro riyo bedo mang'eny kachiel kod olo pi nikech seche imodho pi ang' ni gole oko. Daktari, kar confusion ka emanok understand mori nyalo pimonwa mana matin nono confusion kod alertness modok piny. Koro confusion obedo be sama calcium no osewuok e remo mang'eny, koro kodhi obwongo ni okelo confusion. Kata ka ibedo gi shida mar nyarogni ok ti. Sama nyarogni ok ti, kini gi acute kidney failure, to confusion obiro. Koro magi momiyo ga confusion e jok manigi tuo ni. To gigi thoth gibiro mos, biro mos, ng'ato tuo mos. Ok en gima biro ni dichiel tibiro ma tuo. Sebedo kiwinjo ga ma lal ithiedhi to rumo, ma lal ithiedhi. To en gima ithiedho to chak duogo. Ithiedho to chak duogo. To nikech kuonde thieth mang'eny lakteche samoro kolony e tuoche makama, kata nyalo paro ni ng'ato nyalo bedo gi tuo makama ma en kansa. Ko thoth ji ithiedho gi e yor sukari, oring'iyo ga sukari, oring'iyo ga tuo mar pneumonia, tithiedho pneumonia, to ok ni pneumonia mabedo kuom ng'ato kuom seche teni ang'o makele. Kata gimomiyo ng'ani nyarogni ok ti maber, makoro chuno ni obedo gi confusion matiende kuot, manyaka tim nang'o dialysis ang'o makele. Koro wawacho ga ni ok onego bed ni ithiedho ji symptoms kende, onego ng'e ni ang'o makelo tuo, nikech tuo ka tuo nitie gima kele. Nyarogno kok ti, nitie gima nyarogno ok ti. Kin gi confusion, onego bed ni nitie gima omiyo remo kalal, nitie gima omiyo remo lal. To ok ni imedi remo tidok dala mok ong'e gima omiyo remo lal. Koro miyo ka thoth ji bedo gi gik makamago to budho sana. Dhi kata higni 2 gi 3 ka koro ng'ato tuo kabisa, koro iyudo ni in gi tuo. To ng'eni sama koro osebudho monyayo dendi, thieth koro bedo matek. Nikech be koro dendi ionge teko, be koro gino oseketho organs mang'eny, koro kata thieth mondo mi thieth motegno manya thiedhe bedo matek. Daktari, pimnwa mana matin nono nikech waseneno ni ong'eny kuom jok ma higi oseniang' kod weche makamago. Tang'o makelo chandruogni hie. Mane mapok wang'eyo. Ging'eny sani. Chon ok wanegi to tinde waneno. To cancers tete omedore. Mano to cancers omedore, tuo mar sukari omedore, tuo mar hypertension omedore. Koro magi tuoche mati chandowa kabisa. Bedo ni pneumonia ma kawaida cha tinde tin, to pneumonia ma yude kansa kaka ma ema ti ng'eny. Gimomiyo apenjo mano nikech wabedo ga kod pointers kata gigo ma nyalo chwalo ng'ato, manyalo keto ng'ato e ong'ala manyime e gamo kidienje mopogore opogore mag kansa, kaka kuom ranyisi mar obo, jagono maywayo ndawa, kaka mar chuny, liver cirrhosis, jogo ma madho kong'o kod weche makamago. Waseneno kidienje pointers manyalo pointers ge pok ong'ere. Koro pointers ge pok ong'ere. Kaka sani wanene higa mokalo na wathiedho lakteche 6. Omako nyaka lakteche. Lakteche omako. Samo wanene engineers be wasedok wanene.
waseneno nyaka jok moa dala kucho ma en mama ma kata en mana jaus rech moro kata en mana jaus alot moro kata en housewife ma en orito ga mana nyithindo koro pok wang'iyo nitie gima oseng'e ni gini kitimo to kele koro aneno ka en gima sporadic kabisa to wanene mang'eny ka sani wanene kuom jok ma professionals to kinene pinje ma okuja to wacho ni radiation ng'eny kabisa, chemicals ng'eny kabisa, to pok wang'e ni en chemical man, en mafuta, en PVC, nikech ok wanene be ir mechanic mang'eny jok matiyo gi chemicals. Painters mang'eny be ok wanene ahinya to wacho ni painters nikech chemical nyalo kele, koro pok ong'e kabisa. Koro en mana ni kiwinjo gik ma kamagi bed mondo cheki, kik omedi remo tedhi dala wang'e ni ang'o momiyo kik mi dialysis to tiyudo dialysis ma ina dialysis to wakia ni dialysis ni tang'o ma nomiyo nyaroki ok ti. Nikech wantiere ka akod nyiroke daktari, tiende ni nyiroke kethore ka akotiere kod chandruok mantiere. Wayudo kacha bede choke osebedo mayom, amano tuo machielo. Waseyudo kacha kaka pneumonia ni pimonwa cha ma en mana tuo machielo. Koro ka ng'ato obiro iri gi ranyisi, utimo diagnosis marang'o? Udwa ng'eyo mane tuo mane? Koro kaka wayudo ga diagnosis en ni ok onego bed ni in choke gi beda mayom no te. Ok onego bed ni in rembi rumo ga ruma te. Ok onego bed ni in ga gi infection mang'eny. Koro kwaneno ka gik makamagi timore, ithiedhi to duogo. Koro mane mwachako wacho ni aparo ni kaluwore gi tuo ni, magi tuoche minya bedo go. Achiel, onya bedo kansa mar ondhudho. 2, onya bedo diabetes. 3, onya bedo HIV. 4, onya bedo. Koro atimo test go mondo wang'i gima timore. Koro omiyo nitie test minya tim mwayudo ni to kara en gi tuo ni. Koro problem en ondhudho. Koro waywayo ondhudho cha gi gima iluongo ni bone marrow test. To wang'iyo ni ondhudho ni cells mage mantie. Itero ni pathologist. Sama rembi rumo, kwa kao remo mwapimo, wanyang'e ni rembi odok piny, to dok piny to nitiere ranyisi manyiso ni remo ni ok odok adoka piny nekech rembi nyolal. Rembi no kodok adoka piny nekech ok ichiemo maber, rembi no odok mapiny nya bedo gi en multiple myeloma. Aeto nikech wacho ni gigi be gidhi magi ketho nyarogno. Wanyayudo ka nyarogno kwa tim test mar urine, nitie cells gine, nitie proteins moko mwaneno kanyo. Proteins manyanyiso ni ka weche ok beyo. Aeto wang'iyo choke ni tegi, watimo testing gi scans. Koro 4 gi kwa timo bro miyo wang'e ni kara en tuo ni. To en gima kata an kibiro first time samoro nyalo miss mokayude. To gima nuore to kendo dhi mabor. Ken unding uchaki mos makimanyo Panadol to dhi maber. To ndingi ni medore ga meda. Atno ka samoro idhiga rembi rumo. Koro gik makamago chako ng'isowa ni weche ok beyo. Wanego wadhi gi nonro mbele mondo wang'e gima timore. Nyaka bed nitie gima miyo dendi ok ti kaka dendi onego bed ni tiyoga. Ok en test achiel. Kato bende gini kelo wa daktari wacho wach mar ma ni kiwinjo rem ondingi tidhi nyiewo yedhe makwere kiny ka kiny. Samoro rembi rumo wacho ka ani oyo we mondo mi adhi anyiewo remo e bucha mondo mi achwaka cham kod weche makamago imedi remo tok ng'i ni remo dhi kanye ang'o makelo chandruok. Igori piny, isikito ratura, dendi yom, iola ola sate. Daktari pimonwa ni magi gin pointers manyalo nyiso ni samoro inyalo bedo kod kansa mar remo e ondhudho. Wadwa ka uyoyo mana matin ka waduogo. To wadhi mi thuolo nyaka Ramogi nyoka ntiere kod penjo moro amora kwayo gani mondo mi bed thuolo penj laktar nikech joluo bende nogo ngero ni kia kelo chandruok. Ber ka ing'eyo ni en ang'o madhi mbele. Ber ka idwaro ng'eyo kowuok kuom laktar ma wantiere godo e studio miyo kik isud kata matin. Kidieny mar 3 en mari mondo mi wapenj laktar. DNA test mari gi Prince chalre. Omiyo ine wuon Prince Raj. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine. Plumbing
the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai na View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5-night stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Royal Mabati Factory Limited. Karinyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Kabende chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamora mora ma intie i pachoka nyaka e dhot. Yuanwa tol e 07263 kata inyalo timo order mari kokalo mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. E dwe mar adekni, wapako teko, ng'wono, koda yie motegno mar mine manie kanisa mar Seventh Day Adventist. Kokalo kuom yie, chir, kod ng'wono, mine manie kanisa gi osebedo kaka ranyisi maber mar bedo gi geno. Kata paka chalo nade, ni Yesu ni nigi teko, mar nyisa paka ni kwe. Riwri kodwa e timo nyasi mar dwe mar mine ka wang'eyo chiwruok margi, tijgi kod chung' margi motegno. Nyithindwa, dongwarengwa ne wang' Yesu. Dongwarengwa make kata mana rak lawe. Injili ngima, sabato ka sabato, chakre saa 2 okinyi. The Kenya faith-based health services providers are issuing a 14 days ultimatum. Tend kuonde thieth ma itayo gi riwruoge lamo bogo ng'anyo ni thiedho jotuo gi okumba mar SHA ka ok ochul gi gope mag NHIF e ndalo 14. The leadership here have expressed their concerns about many things that are affecting the Kenyan people. They've talked about this health care system, this SHA. Motio ne lando kang mar siasa modhi kao Raila Amolo Odinga utimo lalruok gi jotelo ma Kisii kod Narok kama wache ni nitie nyau ma pod nitie e dongruok mar piny. By the way tunachanga hata mingi kuliko hiyo. Kanisa ma Jesus Winners ose oganda kuom kelo liete solro ma jatend piny Kenya William Ruto ne osingo negi ma shillings million 20. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Primas Ochieng, en oncologist, tiende ni en laktar molony e thiedho tuoche mopogore opogore mag kansa e yore mag stima, en stima, chemotherapy, to gi target treatment to gi isotope. Ero kama na enya kidieny makoro wadonje ni nyako Ramogi Jwang en mari mondo mi ipenj laktar. Waseketo namba e screen, inyalo oro ote mar SMS bende. Namba mar SMS en 23600. Line mar simu bende wayao. Penjo tema inyalo bedo godo mondo mi daktari oduoki. Ene yondhudho, oketho gik mang'eny, oketho nyiroke, oketo choke bedo mayom, omiyo remo dok piny, omiyo ng'ato bedo kod riyo mang'eny, tuoche kaka mag pneumonia kod weche makamago. Ithiedhi to kithiedhi en bende nitiere kod weche mag staging. Kapo ni nitiere kod staging, kapo kachopo kanyo yiene mondo mi akaw simbi engineer. Hello, penj laktar. Happy New Year, Madam Ruth. Happy New Year dwe mar adek. Machiegni engineer. Onge shida, bora mingi maduong'. Kamano machiegni. Okwe kuom Ruoth. Amen. Koro
ana agochinika Kilifi County at Kwani University as engineering aparo ni ng'ia maber. Koro daher mapenjo daktari ni kansa gi gin mana kansa achiel to koso ging'eny to ka ging'eny tidwa pimgi nikech ok dipim ma tipim ma koro inyalo tim nang'o mondo mi pim ma kidhi to pim everything mondo yud en kansa mane ma itiere go. Mane ma penjo daktari. Mar ariyo, isetemo matek ka ikelonwa dakteche mang'eny kendo joma e dhoodwa jomolony sana. Gin gibede gi riwruok moro ma kata ginyalo wuoth to gimanyo msaada kaka wan oko gi friends mondo gilose function moro minyalo luong ji pipimo ji nono. Biro kanyo to dwacho kaka kansa obedo maduong' moloyo kidwa thiedho gimoro kata konyo ngima mar ng'ato. To ng'ani onego pim mang'e ni to ang'o matuoe. Koro kwadok e issue ma kansa to onego gilosnwa Association of Doctors giwacho kata ne gidhi e Siaya County kata Homa Bay County idhi pim ji nono mondo ji ong'e mondo ka ng'ato oseng'e hali ng'e to ng'iyo ni to chako nang'o. Iwinja Madam Ruth? Awinji maler mokalo. Machielo nye wan e House Wednesday and devoted Catholic. Koro daher ma kwayo jokristo duto wan e warash ma watueyo sana mondo jogo ma Nyasaye owuo e chunygi owuogi okawe kata ariyo adek moko man gi tuoche mopogore opogore especially cancer mondo chungnegi e thieth kata mondo mi pimgi. Paro kaka Ruodh Yesu Kristo nochandore e ndalo mwatueni. Nyaneno nyocha Waarabu gi Waislam nyoloso pimo nono Kilifi Kato. Doctors te manye ni kanyo joluo nye doctors aboro. Koro ka jowarie kama wang'i wan be kaka wanyalo konyo jowa. Ino nasewacho the other day mondo mi watim ang'o wa contribute something little manyalo konyo jowa kata pim mana ji 100 wakonyo kamoro. To mogik wabede gi chuny mar konyo joma ok nyalo gima wantieni. Aneno koni Waislam kendo chiemo gikonyo joma ok nyal joma tuo kamano thietho nono to moloyo kelnwa ji mabiro mana nyisowa kaka onego thiedhi ka gini solution kaka wanyalo konyo ji. Mano schoolmate mara wuoyi mane riek ahinya Daktari Premier Ochieng dong giyaw to come with idea manyalo konyo jopiny on the ground nikech ji hinyore mondo Nyasaye omi ndalo okonyi. Erokamano. Penjo. Waonge gi penjo wadok erokamano. Iwacho weche adek points adek motegno tiwacho kacha nini somo gi daktari wuoyi mane riek ahinya. Daktari engineer koro engineer wuo maber kabisa nikech wan jok mathiedho kansa wan gi frustrations mang'eny kabisa nikech jodalawa mabor kabisa. Thieth mar kansa mashinde mang'eny ni mana yo koni yo Nairobi kono to kendo gi concentrate mana sani koro Nairobi wan gi moko Nakuru to gi Eldoret to nyaka Mombasa sani gin gi mashinde go. To wan jowacho ni idhi Eldoret kata ibiro Kenya to thiedhni kawo kaka dwe achiel koro en tich matek kabisa. To kansa en thieth ma bor kabisa madwaro mondo a lot of support. Koro apani wabo winjore gi engineer mondo wachak gi engineer nikech gino osewache kabisa kaka classmate mondo wachopuru kata foundation association wanyawuo gi Dr. Ganda Gere Masisi ma Kisumo kata Dorothy Nyong'o mabe osebedo ka involved first lady mobedo involved gi cancer gi kwanya timo ga screening. To so wanyalo tiyo kod Ruth mondo wayud kaka donations ma jok madwaro kan channel it nikech unemu umakoru gi ji tete. Koro wan ga kita jok ma ng'ato biro kata gi yedhe mag kansa gi kaka sani nitiere osiepna moro ma isa lecturer ma nigi yadh mar kansa mithiedho go prostate ma en daktari nyalo kawo simbalis kapok olalna kiyiena. Alice, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Alice.
Aponi an gi tuo mar chong. Tiende ka gi rama tete nyaka choka. Kanyal kata wuoth. Koro ikonyo na. Intiere kanye Alice? Alice intiere kon mane? An rai. Iseneno laktar moro amora Alice? Asewuotho nyaka kata nyabondo nasedhi to pok aneno konyruok maber. Ok ang'eyo daktari ka nitiere kod penjo mane Alice mondo wadog chien arthritis ng'eny kabisa. Ni en arthritis. Koro ok ang'e ni arthritis ng'eny lakini arthritis no samoro be nyabedo ni en opondo iye kucho. Koro nego nene mopime to rembe chal nade to bone marrow ne chal nade ka en arthritis mopim. To arthritis be thiedho tek. To koro nyaka laktar ong'iye kabisa mondo ocheke ni en arthritis ma kawaida koso en arthritis ma nitie tuoche moko mabet opondo. Koro apani New Nyanza nitie lakteche nitie kendo lakteche ma nigi ujuzi maber manyalo konyo Alice. Wadok ka engineer daktari. Kapok wadok ka wasetieko gi engineer nikech aneno ka sabende ringo matek ni wang'eyo kacha yore mag thieth kod kaka inyalo time. To gima ni ngekona mapani nyalo miyo wa mijing'o en ni en kansa mithiedho. Yena ka osimbi jaduong' Were. Jaduong' Were, halo penj laktar. Penjo kama ruth. Machiegni. An gi shida mo sama chung' to winjo ka chonge na muoch twak. Koro kang'e ni mano shida mane laktar nyalo nyisa ni en ga shida mane. Osehiga mang'eny. Bise dhir laktar. Jaduong' Were wach mar chongni. Twak. Thoth ji nigi chong matwak ka iki osedhi mbele maluongo ni arthritis mar chong. To multiple myeloma thothne tuo mowacho ni thothne ochandoga onding' ji. Ochando chonge kata choke mang'eny e dendo. Koro to kendo ka dendi chako rumo. Koro ok en mana chonge no kende kata mana onding'i kende. Oriwore gi tuoche mang'eny. Koro nego mzee odhi mondo cheke hospital opime maber kata rembe be opim nikech rasa tinde ok cover nitiere remo kaka ma wacho gi mar blood count ni sa nyalo cover ni matim ni e hospital kata mana nursing home machiegni ma en go. Wadog chien. Maa en chandruok maketho nyiroke, maa en chandruok mamuodo choke, maa en chandruok makelo remo onding', maa en chandruok machamo remo, maa en chandruok mamiyo ng'ato bedo kod tuoche mang'eny nikech rateke mag del odok piny. Thieth chal nade? Chon kuom higni kadhi 10 mokalo kane in gi tuo ni thieth ne tek kabisa nikech thoth ji ne ok nyal thiedhi, yedhe ne onge manya thiedhe go to kendo ji mang'eny ne olal kata ne Nyasaye okawo gi tuo ni. Thoth gi ne biro ka choke gi onyosore kabisa, thoth gi ne biro ka nyarok gi osekethore kabisa. To kaka koro research dhi mbele gi ng'eyo tuo ni, wasebedo ni koro sani inyalo thiedhi ma tuo ni change. Koro nitiere yore ariyo mithiedho go tuo ni manyalo chango. Mokwongo, mondo ochangi ma tuo ni orume dendi, itimo ni gimiluongo ni bone marrow transplant. Wamake kar bone marrow transplant ka akawo simbe Immaculate tadwa ni chak para ni bone marrow transplant golo ndhudho tiketo ni ndhudho moro daktari biro nyiso. Immaculate, halo penj laktar. Apenjo laktar ni ya an gi nyathina moro to ne tuo kano kwa to nogol ne pi onding'e. To otimo ni koro ng'uto ok inyal chung' maber. Anno ko chanda ahinya to gin rude to achiel to wuotho. Koro naten mano to tuo mane inyalo kony nang'o macha sama to pok ayudo tuono. Intiere kanye? Antiere Gwembu. Intiere kanye? Gwembu, Migori County. Intiere Migori. Koro mano nego dhi nene ni samoro ka nigolo pi ne jogo nyalo chuo kama chiegni kama spinal cord nitie ma koro noketho wires madhi e tielo go. Koro nyamiyo koro teko mar onge. Koro mano nya timore gi complication manobiro nikech thieth kata pi manogolo onding'e no mondo thiedhi. Koro mano nego dhi Migori District Hospital ne doctor maduong' mondo gitim ne test. Nyithindo nya tim negi MRI mondo ng'i ka nitiere gimoro ma timore kar onding'e kanyo, kar spinal cord.
wiya pod wuotho daktari nyaka e bone marrow transplant. Koro bone marrow transplant e yo minyalo timnigo kiwa ki in gi multiple myeloma. To bone marrow transplant en ondhudho igolo, inya golo ondhudho mari te, tidhi iluoko cells go magol maricho go, atiduogo ondhudho nino. Mano en yor achiel. Kata inyalo kawo ondhudho ni tete madendi tigolo, tikawo ondhudho mar ng'ama ber tiketo e lab, to koseluokgi maler mong'e ni inyalo kel e dendi tikelo kuomi. Ochalo kaka watimoga gimiluongo ni blood transfusion. Inya gol rembi makete miya. To mondo watim mano nyaka ng'e ni rembi no kobiro e denda ok dhi hinya. Koro en same process mitimo gi bone marrow transplant. Koro mabedo ga successful kabisa en kogol kuom ng'ama ngima moter e ng'ama tuo no. Kosegol mar ng'ama tuo. To samoro inya gol mar ng'ama tuo nikech kata chokega ka gibedo ni gin gi kansa no, ibedo kuonde moko maonge. E choke ka. Koro kuonde ma kansa nitie gidhi gol maluok maler ati duogo ni. Success rate mare en almost kuom ji 10 ji kadhi 7-8 chango. Ji 3 onya duogo kendo kata kosetim no manwe. Thieth mar ariyo en inyalo mi chemotherapy gi yath moko luongo ni targeted therapy, to magi gaye agaya. Tema gaye. Mar adek, ka tuo no dhi onding'i monyoso choki, inya mi radiotherapy manyalo timo ni reversal ka nodwaro kilo mang'o, omiyo tiendi bed onge gi teko. Mar ang'wen, inya mi yath moko mamiyo choke gi monyosore gi bed motegno. To kendo thieth makendo ong'eny nikech thothne biro ka nyarok gi osekethore, itimo ne gimiluongo ni dialysis miluoko go remo. Luoko rembi, lakini koluok rembi to pok othiedh kuma miyo remo no ketho nyarogno, pod nyarogno biro mana kethore. Koro mani thieth manyalo thiedhe matieke en mana bone marrow transplant. Kata chogo tur inyalo mi gigo orthopedic matimne. Bone marrow transplant ni pod waonge kwatime e Kenya ka. Watimo transplant bone marrow no e tuoche moko kaka mag sickle cell osechak timo ka, leukemia moko mitemo, lakini mar bone marrow transplant ni kamitime machiegni ma bei bet bere en India. Onyalo bedo kar $2 million 3 kama kar multiple myeloma. Britain en odhi $25 million kama, apar to 25. America onya bedo about 100 million. Koro thoth ji dhiga India. Daktari, seche mosetim ni bone marrow ni idhi India gi miliondego, idhi America gi miliondego, ntiere rate moro mani samoro inyalo timni to pod ok otimre maber? Kabisa, emacho ni kuon ji 10, ji 3 ofail, ji 7 emo odhi succeed. Koro ken 100%. Onge gima 100%. Bende kaka inyalo geng'a thuolo mar bedo kod kidienjni mar kansa, daktari? Koro kaka multiple myeloma ni en ni lakteche koneno ng'ama tuoche gi chando gini, nyarogno kelo sida, remo nigi sida, iwinjo kiol, dendi bedo kama, onego ong'ini ka ok onego bed ni tuoche gi biro tithiedho to girum, onego bed ni koro opimi. Koro en mana ni dwaro tuoni kaka inya yude. To kunya wacho ni nya bedo ni koro in ni bet ni tuo gi ok nya yude kata chamo chiemo moro manyalo miyo ok yud tuoni. Tuoche gi ti mako ng'ata ng'ata, kata wan lakteche omakowa, kata mana pastors omako, kata mana pastors mosebedo gi tuo ma multiple myeloma mabe notemo thiedhore lakini kuom hayo marach no succeed. To ntiere joma chango. Joma chango. To nitiere mana jok ma be chango gi yedhe matindo tindo mamiyo gi moko timne transplant. Lakini thoth wasebedo gi jok ma kaka Mamoncha neno nyoro mosebedo gi tuo ni kuom choko chakore 2008 nyaka sani. To pok notimne transplant. En thiedhe gi. En ni kondo chako duogo kendo. Koro kothiedhe kamano obodhi iwinjo maber to chako duogo. Odhi thiedhe maber oduogo. Koro mondo ogole rembi malose ma mondo changi bone marrow transplant ema konyo. Daktari, ponono ni ng'ato dwa tudore kodi thuolo momaya wang'a to twagni nagombo mondo mi wadhi matut ahinya nikech seche ma igolo ondhudho mar ng'ato
choke dong nango idwa ni ndo ndalo gi te seche migolo ndudho kose gi mitimo kuom thuolo matin seche mirwako ni ndudho process ni ndalo gi duto te onego beni jatuo ritore nango kod moko mathoth kata kamano ka ponono ni ngato dwa yudi inyalo yudi kanye kod wach mogik minyalo weyo wagodo. Koro wach mogik manyalo weyo koro ni kansa sani en tuo machando ji. Koro gima wanya timo en tie kansas mwanyalo screen mana gin kansa madhi 10 to wan gi kansa madhi 600 koro ni kansa 500 gi gimoro pod ok wanyalo yudo kata kwa timo screening. Koro kweno kati in gi tuo ma kata thiedhi to kichangi kansa tindo nego cheke ndalo moko mana ka dhi hospital ka in gi flu kin gi pneumonia tingeyo HIV nikech HIV ne ng'eny ndalo no so sani be lakteche idwa ni ging'e wach tuo kansa ma ka gidhi hospital to kin gi tuo mok gine ka giyudo maber kansa be onego ng'i. Inyalo yuda German KMA building, German Medical Center, inyalo yuda Kenyatta National Hospital, General Clinic ma kansa kata Doctors Plaza private side, clinic number 46 kata inyalo yuda Nairobi West Hospital kar oncology clinic. Kata wanyalo yudo namba koswa biya ero kama na enya en page laktar ko kalera Ramogi TV kawacho ni ngima en mwando. Dr. Primus wadokero kamano mang'eny kuom kauga thuolo ang'eni dich tibiro mondo mi puonjo gandawa e chenro mar page laktar wa appreciate ne jogo picha mawa kamoting'o lea gini wadwoko ne gero kamano jogo picha kachiel kod jogo mochung' ne duola nyaka taya wadwoko ero kamano ne director na Lindsay ero kamano mang'eny ne producer na Perpetua Adhiambo Okoth ero kamano nyanya meja ne inja hera mar chenro mar page laktar kiko bed ga beda mbaka bed pin chikiti to watemo mondo mi wageng' mwanyalo geng'o wagam mwanyalo geyo to ka nitere minyalo thiedhi daktari onyiso ni thoth tuoche gi tinde ithiedho. Ani lungani Ruth Otieno nyaka kedo odiechieng' machielo kawacho ni ngima en mwandu oriti masani. رمضان ده حياتي رمضان ده سمايا مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا الأعلى. رمضان ده حياتي رمضان ده سمايا مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا الأعلى. When I look at Rian Baraka, I see a great man. I don't know his future. It is only God who knows his tomorrow. But believe you me, God has mtoa ICU for him to suffer. He could not eat via the mouth. Right now, he eats everything. Yenda natuambianga, tunaweza pika kuku.
Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Indulge in the moment. With every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Gisebedo kaka achiel kuom kweth mar jothum kende ma pod orito kendo tiyo kod gige manyiso thumbe luo, kitwa kod timbewa. Gin kod sigana mopondo. Kingi. Maendi ang'o momiyo en uyiere nade? Kendo mane osenyuolo jothumbe mathoth mag ohangla iluo. Ei kaunti ma Homa Bay, wayudo jaduong' Samo Pere. Koro gigi gin gik mane wadhi wang'eyo ni gin gik mokidhi matindo tindo mokengoro. Mane ochako kweth mar kenge kendo omiyo mopondo ei thum mar orutu kod asili. Ng'e jothumbewa tich abishni kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. E dwe mar adekni, wapako teko, ng'uono koda yie motegno mar mine manie kanisa mar Seventh Day Adventist. Kokalo kuom yie, chir kod ng'uono, mine manie kanisa gi osebedo kaka ranyisi maber mar bedo gi geno. Kata paka chalo nade, ni Yesu ni nigi teko mar nyisa paka ni kwe. Riwri kodwa e timo nyasi mar dwe mar mine ka wang'eyo chiwruok margi, tijgi kod chung' margi motegno. Nyithindwa, dong warengwa ne wang' Yesu. Dong warengwa make kata mana rak lawe. Injili ngima, sabato ka sabato, chakre saa 2 okinyi. Oimore nyakwara mogiro kamano kumiyo Ramogi TV saa 1 mar odhiambo mondo miyud weche manyien chenro mar ang'ichwelo wantiere kod mathoth moikuru nyakwara Mgajwang' matimore pacho kaindi mago ma mako it ma bende waluoni odiochieng' ma kawuono miyo magi weche ma omiyo pek. The Kenya faith-based health services providers are issuing a 14 days ultimatum. Tend kuonde thieth ma itayo gi riwruoge lamo obogo ng'anyo ni thiedho jotuo gi okumba mar SHA ka ok ochul gi gope mag NHIF e ndalo 14.
The leadership here have expressed their concerns about many things that are affecting the Kenyan people. They've talked about this health care system, this SHA. Motio ne lando kang mar siasa modhi kao Raila Amolo Odinga utimo lalruok gi jotelo mag Kisii kod Narok kama wacho ni nitie nyau mapod nitie e dongruok mar piny. By the way tunachanga hata mingi kuliko hiyo. Kanisa ma Jesus Winners oseoganda kuom kelo liete solro ma jatend piny Kenya William Ruto ne osingonegi ma shillings million 20. Nyakoro moginena ka intere kanyal tudri kode namba matudruok mar 3-6-9-1 e YouTube, Facebook kaachiel kod X mar Ramogi TV. Obedo kanyo ka wago kod mbake weche ma opogore mokelo nigi lak sechegi. Nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Kawachako en kanisa mar Jesus Winner Ministry oseoganda kuom kelo liete solro ma jatend piny Kenya William Ruto ne osingonegi ma shillings million 20 kagiwacho ni jatend piny en achiel kuomgi kendo ni thuolo mar golo chiwo mana kaka jomoko. Ne giloso bang' oganda jo Kenya chwako negi liet kuom rwako omenda no magiwacho ni gin mag mibadhi kendo ler mare onge malong'o e kinde ma oganda jo Kenya to gwonyore gi pado. Kachinde mag thieth ni e kind Akuru gi Asumbi e kinde mar Owere bende bugo monjo kanisano Jumapil mabiro kase okang' makamano. Lydia Okeyo nigi ler. Jumapil mokadho ne en mor kod ilo e kanisa mar Jesus Winner Ministry bang' jatend piny Kenya William Ruto chiwo singo mar shilling million 20 kendo singo konyo choko shilling million 100 mar konyo gero kanisano. Kata kamano, mor margi koro lokore midhiero bang' oganda jo Kenya nyiso ichwang' margi e mbui ka gidwaro ng'eyo gimomiyo igolo omenda makore lach ne kanisa ka oganda jo Kenya to gunyore gi pado. Thieth ni e kind Akuru gi Asumbi ka kuonde tiegruok moko be iloro nikech onge mar omenda. Moko kuom kinde ma pachoka kama oting'o Kennedy Gachenge, Lempaso Inka, Fanya Mambo kod Peter Kwira ondiko ne jadolo no kadwaro mondo mi oduok penjo kutendre gi yie ka omenda magiwacho ne gin mag kuo kod mibadhi kagiwacho ni onge ler malong'o kama omenda goyae. Ewi mano, rawere mag Gen Z osingo limo kanisano odira mabiro kage kwedo tiarietha gi omenda jopiny. E kinde lamono, jatend piny Kenya William Ruto no oseo jodolo ma osebedo kasio sirikal kuom rem chopo singo ne oganda jo Kenya to kar mano jiwogi konyo manyo yore mag konyo rakruok gi midhiero moko ko piny Kenya. Mana ndalo 2 kende bang' golo paro makamano, kanisa mar Jesus Winner Ministry no oyawo dhode ne chenro mar ndikruok mar rawere madhi tiye pinje maoko. Chenro manoyo kuom malo mar rawere ranyisi mar onge mar tije turka. Ewi mano, jatend piny Kenya William Ruto kawuono oromo gi jadolo mar kanisano Reverend Edward Mwai e kar jot ma jatend piny kama Ruto po kang' mano kauge kanisano e tawo chenro mar ndiko rawere tich e pinje maoko. Kabende owacho ni ne gitwaki ewi gedo mar kanisano mano osingo siro. Kagichiwo ler margi kawuono, kanisano yango ni nyaka sani pok gedo omenda mora mano osingi gi jatend piny Kenya William Ruto maromo shilling million 20 to kata kamano giwacho ni jatend piny no chako lemo kodgi higa 2009 kendo en thuolo golo chiwo kaka jolemo mamoko. Watu walikuwa na pledge kwa sababu ya ujenzi mpya. Bishop mwenyewe alisema tungependa kukuomba kwa sababu tuko na mjengo ya kujenga kanisa na kwa sababu watu wamepledge hata members hata sisi wachungaji hata wazee wa kanisa hata kama alipledge tulichukua tu ni kama vile mtu yoyote mshirika anayesimama. By the way tunachanga hata mingi kuliko hiyo. Kanisa no kwedo mago mosebedo kalie korin nagi yako lop kambi jolweny man Roysambu lo magi wacho ni nagi ng'iyo kuom uchumi to kambi no gedo nyake lopgi kendo mano ema negi kwa jatend piny mondo konygi mondo mi duok negi. Nimeona mawakili wazima wakisema ati kanisa imepatiwa shamba ya jeshi. Nyinyi mmekujia hapa Roysambu, hiyo shamba iko hapa, iko mbali, imejengwa manyumba ya mangorofa. Ulikuwa na 17 eka ya jeshi na yetu eka 3. Tofauti mahali ilitokea wakati walipoingia njoo hakukuwa kumetolewa beacon ama beacon na boundaries, walikalia shamba yote. Lobdo masani ochiel gi mabati e bath lop jolweny mar Roysambu osechako olie lop gedo kendo ni e bwo arita magir ka jarito no tamo adonjo alworano kata bang' jodolo miyo thuolo.
E kinde ma penjo mopogore opogore medo tucho kotenre kod kit omenda mano sing kel gi jatend piny Kenya William Ruto e kanisa ni mar Jesus Winner Ministry gi kwa oganda jo Kenya mondo opog weche mag Nyasaye gi siasa ka giwacho ni ng'ata ni thuolo mar chiwo ne tich Nyasaye. Karibuni Jesus Winner. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Roy Sambu, Nairobi. Ng'arang'ara ni thuolo mar chiwo mich ne Nyasaye. Jotend thieth manie bori ruoge mag lamo dwaro mondo mi piny owacho tiek chulo gope mag NHIF maromo shillings bilion 6.8 kuom thuolo mar ndalo 14. Nono to gidhi chungo thieth ne jotuo mag SHA. Ma biro e kinde mar riwruok ma kuonde thieth giwegi Rufa to chungo ng'anyo margi ne jotuo mar SHA ma gitimo tok jatend piny oboke manyo chiwo yie chulo 88% mar gope NHIF ne ute thieth manigi gope matin ne milion 10. Judith Omondi ni kod ler. E juma machielo mar twak e kind piny owacho kod ute thieth mag ji giwegi, weche oridore bang' jotend ute thieth manie bwo riwruok mar lamo dwaro mondo mi piny owacho tiek chulo gope mag NHIF maromo bilion 6.8 kuom thuolo mar ndalo 14 nono to gidhi chungo thieth ne jotuo mag SHA. The Kenya faith-based health services providers are issuing a 14 days ultimatum demanding for immediate payment of outstanding NHIF, SHA, and Makel debts totaling to 10 billion. Tend riwruogegi ne twak kod jofwambo e boma ma Nairobi, kama ne gilere ni kupogore kod gope mag NHIF, bende piny owacho ni kod gope gi mag SHA maromo bilion 2.2, kendo bedo ni piny owacho yango ni biro mana chul ute thieth ma osepuodh gopegi, miyo gi luoro ni gopegi nyalo lal nono. What we are seeing is that the government is not either willing to pay us for whatever reasons and put on these lengthy, I called it structured delaying process of endless checking and counter-checking and then stopping and all that. To me, that seems to be a way of delaying or even refusing to pay our claims. Jatend piny William Ruto odiochieng' manyoro ogolo report mayango ni piny owacho dhi chulo ute thieth ahinya to manie level 2, 3 kod 4 magopegi ni piny mar milion 10, ino ma omiyo riwruok mar Rufa oduoko thieth ne jotuo mag SHA. Tuendelee kupeana huduma kwa wanachama wa SHA kama ilivyokuwa hapo awali. Jambo hilo kutoka kwa rais limeweza kupokelewa vizuri na chama cha Rufa na wanachama wake, na hivyo basi tukaamua kurejelea kupeana huduma kwa wanachama wa SHA kuanzia sasa. MKL has failed to conduct reconciliation of outstanding debt. Number 2, MKL has failed to show transparency in payments. It does not remit remittance advices. Therefore, hospitals have no visibility of what is being paid or why. Kata kamano jopuonj kod obila to kumba margi pod ok bitiyo kaluwore ni okumba magitiyo godo poko chudo kaka dwarore. The time frame for this, we have been told, it should be within the next 7 days. So we believe within the next 7 days, providers should start receiving payments. And we take that as a promise by government that within the next 7 days, a lot of these providers owed less than 10 million shillings will receive payment. And this is on the back of this, we are trusting government to implement it within the next 7 days. Riwruogni omiyo piny owacho ndalo 7 mondo mi gine omenda e bengi mekgi, nono to gibiro chungo thieth kendo ne jotuo mag SHA. Judith Omondi, Ramogi TV. Ogaima dunbura mar ODM nyadichiel kendo nyonore mana kod jiwo piny owacho mondo los sekta mar thieth masani midhiero mar kuma mar thieth mar SHA okwako. Odinga olore Kisii kod Narok e telo mogik mar somo paro kuom oganda mag jokanyo mag ODM. Otimo lalruok makamagi motelo ne chiwo lendo e okang' mobiro kawo mar siasa. Walter Nyambaga nigi mathoth. Bang' lorore yo nyandwat mar piny Kenya, ogai mar ODM Raila Odinga othinyore kaunti ma Kisii to kod Narok mar bilo wach kod joera mage mag chama mar ODM. Odinga obedo kod romo moyiedhi kod jokanyo mag ODM mawuok Nyamira kod Kisii e kar tiegruok mar jopuonjre mag pur e boma maduong' ma Kisii. Romo mane okawo seche 6 e kendo bang'e to opedhe lela weche momul motegno. This, as I mentioned, is just part of a consultation with the people on the ground at way forward
in our country. The leadership here have expressed their concerns about many things that are affecting the Kenyan people. They've talked about this health care system, this SHA, which is having serious challenges as things stand today. Odinga okone kato bende Kenya kalie matek raidhi dero kamano. Oji oganda kod riwruoge mondo bi kanyakla e manyo duoko mag midhiero mokwako Kenya. I have said that I'm going to say which way we want to go. But generally, our country has reached this place because of lack of proper attention to critical issues. And the issue of pilferage is also a major contributory factor. The animal called corruption in service delivery is itself very responsible for lack of efficient services in the country. It's important to note that Baba is in the entrench of making sure he has gotten views of the Kenyans, what we call a consultative meeting in the country. And he has done it. He sampled out number of, he may not go to all the 47 counties, but he has sampled few, and those views will inform him going forward how we are going to engage with the national government, as it were. Romo makamano bende Odinga telie county Manarok. Odwaro ni mondo chwalo omenda moromo ne 10th county mar siro loch gwenge. They've also talked about inadequate funding coming to the counties, which is again a national issue. But the MCAs here have talked about reduction in allocation of funding to county assemblies. They have given me their views. They have talked very candidly and very frankly about issues that are affecting them as a people. Raila, okole sirikal bende okaw ting' mar rach mar kethruok mar arita kwe, moseneno Transmara to kod Kisii. Some clashes along the border between Kisii County and Narok County. The situation is very tense as things stand today. I've talked to the people who are in charge of security to mobilize security to ensure that no further loss of life is caused to bring peace among the communities who live along the border. Odinga bende bago romo kod jotelo mag ODM e county ma Nairobi kapok piny oro. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jokanyo mag bunge la wenye nchi boma ma Kisumu yango ni oganda Luo oikore mar dok ndara kende yor kedo ne Kenya weche mag siasa kod telo. Gine mogwacho ni osemiyo konde moko mag Kenya ng'eyo ni mano en mana tij joluo. Gwacho ni oganda Luo osewito ngimagi kendo mang'eny odong' kod adhonde ka koro sani to gidwaro ni ogai mar Azimio la Amolo Odinga utimana machiegni kod sirikand William Ruto. Kana gitwa kod Ramogi TV boma Kisumu giyango ni piny owacho mar Ruto osenywando oganda mag joluo e piny owacho mar lemo madongo dongo kendo jopiny neno olemo. Tiagas oromo nyithindwa, bunde oromo nyithindwa, okwacha kwa dendara no wuke oko opposition. Ngima mar opposition oseromo wa Jakom. Omiyo kama koro nyise chwe tiende ma wuod sugoi be koro nyose yie mar mondo mi okaw nyithewage Jakom. Wanyithindi wan gimi wacha ne mwatimo kato this time round Jakom. Wakweni kama neno iseso wani Jakom kiki yie ng'ato yuatindi mondo mi wawuoge sirikand Ruto ni. Gik mwaseneno ko chakre maandamano waseneno malit kaka mine nyithiwa inego Tiagas chwadowa mine irepo to marai wadonje broad base full wa support baba kunyiso wani wa support Ruto full. Wan kako oganda Luo to gi supporters ni Kenya at large wagombo nwa bed gi civic education mondo wang'e ber sirikal. Wang'ni ok wagomb nwa wuoge sirikal kendo. Sirikal matiyo makawuono mar owadu matis William Ruto ne en sirikal mwadhi kome, en sirikal mwadhi kee. Sirikal ni jo ODM nyokawe committees e parliament omiyo jothurwa waol gidhi ndara wang'ni oganda chose wuondo wa ok wachak wadok chien.
Koromogi to kuok e county ma Kisumu bedo ka kaw yo marom kuom kata kamano kapok kaw yueyo nitie jogo manena kendo luwa achiel kachiel. Erokamano Evans Generali wacho ni Intin Wuod Saeko Nyango Organizing Secretary mar Onagi Comrades Alliance wacho ni nene makaro kamano kuom kete kaindi Alisa Kech erokamano kuom kete e Ramogi TV Alfonso Uma wacho no Chieng Manuel aneni e Ramogi TV kenda mor gi limbe ma ogai mar ODM time kor gwenge erokamano kuom kete Ramogi TV. Auko Nyakwar Obed erokamano kuom kete Ramogi TV wacho ni to imor gi kaka Ramogi TV kelonu weche manyien gi ji mathoth mabende na kaindi Irina Koth erokamano kuom kete e Ramogi TV. Ashley Miriam wacho no Chieng Emmanuel an bende ane Ramogi TV kama antiera sebedo jara mar Ramogi chakre na yawe nyaka kawuono erokamano kuom kete Ramogi TV. Evans Generali wacho ni Ochieng Emmanuel aneni eyo makare wach mar kanisa to kod omenda onego we ma ji ok odonjore erokamano Evans Generali. Suna Jacob wacho ni in bende kine Ramogi TV gima ichiwo e kanisa okonego yangi lela kamano nyalo kelo tulo ne jotend kanisa maonge kod makosa. Erokamano Suna Jacob kuom ote machal kamano. Riaga Henry Awatha wacho no Chieng Emmanuel an bende neni eyo makara no kathoth loso mane kwan omenda michiwo e kanisa. Wacho kanyo ni bishop no wacho nyoro ni gima ichiwo e yor apanda okiland kamano koro ne kaka kanisa no odonje sida to pesa pod ok ochopo ne giro kamano. Henry Riaga Awatha ka achiel kod Shemo Tho Benisa no Chieng Emmanuel aneni eyo makare wacho na kaendi ni weche motenore kod omenda michwale kanisa. Ongisa ni Aluo News kenda mor man bende an tiende golo milioni an ok anetiende golo milioni medhure kanisa ka jopinto chandore. Mar ariyo health okethore sha ok ti kendo piny owacho ni tiyo to pod ok oti. Lipod Auditor General wacho ni pesa ni dongo e ofuku ji giwegi otimie nonro mogik wacho ni edwani mondo los negi wanga pa mok namba nyokal kochomo ndiru ka gana mano kuom gol ne governor e county mano momo benya koro mga jwangi kidhi mabor pod ntiere kod mathoth ma ikune chenro mar Angichwelo. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod wangeso kangeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Rum's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine. Royal Mabati Factory Limited. Karinyiepo ni achiel kende machopo ni dwachi duto te magoyo witado mong'ith. Yud ber mag chudo ma mos kata lipa pole pole plan. Ka ichulo atamalo 40 kende to iyudo ma olosi odiochieng' onogo. Kabende chak iga manyien mar 2025 gi offers magwa modhuro. Bende wakelo ni nono maonge chudo kamora mora ma intie i pachoka nyaka e dhot. Yuanwa tol e 07263 kata inyalo timo order mari kokalo e mbui marwa ma en www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu.
achaka yudo changamoto moko e iye kanyo. To kata kamano, chunya ne pod ohero mbita, ne pod awacho mana ni nyaka abro bet, abro toboa, abro tiyo. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar! Gisebedo kaka achiel kuom kweth mar jothum kende ma pod orito kendo tiyo kod gige manyiso thumbe luo, kitwa kod timbewa. Gin kod sigana mopondo. Kingi. Maendi ang'o momiyo en uyiere nade? Kendo mane osenyuolo jothumbe mathoth mag ohangla iluo. Ei kaunti ma Homa Bay, wayudo jaduong' Samo Pere. Koro gin gik mane wadwa ng'eyo ni gin gik mokidhi matindo mokengoro. Mane ochako kweth mar kenge, kendo omiyo mopondo ei thum mar orutu kod asili. Ng'e jothumbewa, tich abishni, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Erokamano nyakwara magi komedo kete Ramogi TV, migawo mar thieth okayo od bura mondo mi obi omed gi omenda maromo bilion 6 e budget mabalang', omenda magichano tiyogo e bugo thieth ma okwongo, mano primary health care kod thieth mag tuoche matama. Moyang kod jagoro maongire migawo mar thieth Harry Kimtai mochopo nyim komiti mar thieth e od bura. Kimtai yango ni gisego chapa oboke mag piny owacho okang' mar medo omenda mar thieth ne jotuo kansa kowuok shillings 400,000 nyaka shillings 550,000. Under the benefit package now that you are entitled, when you have paid your premiums, the social health insurance premiums, you will be entitled, if it is cancer case, wherever you will be treated from level 4, 5, and 6, as long as you are accessing cancer treatment, the benefit package that you are entitled is now going to be 550 and not 400 as per the previous benefit or tariffs that we had published. We have agreed that we are publishing now the amounts we are paying to healthcare providers, and this will include all facilities that we are paying. This will help the public and any other interested party to be able to know how much has been paid to which provider for what purpose. Duol mochung' ne weche mag lope pachoka, the National Land Commission ochiwo thuolo ne bad migawo mochung' ne weche keyo pi e puothe, National Irrigation Authority mondo dhi nyime kod chudo mag jogo mane ochuo lopegi mondo mi oula ma pi ne lu. Ka piny owacho si omenda maromo shillings milion 168 ma idhi tigo de chulo wegelo. Bang' rito chudo margi kuom higni buora, geno ko nitiere ne jogo mane ochiwo lopegi mondo koro tige gedo mar kar purno malo Akuja Irrigation Scheme. Geno ni obiro machiegni bang' duol moch wechego mag lope pacho kae, mabende ong'ere kaka National Land Commission miyo duol mar National Irrigation Authority kata NIA thuolo ma chulo wegelo omenda maromo milion 68. Maneja mar kor purni malo Akuja Irrigation Scheme Isaac Munga wacho ni chenrogo mag puodho bok mag lo kapok ochulgi koro dhi nyime. President nomiyowa around milion 68. Anyalo wacho ni pesa no wantiere godo sani, and wasetudre gi jo National Land Commission ma gimiyowa thuolo mondo wadhi mbele gi chudo. Ma sani nitiere komiti mane ofis mara ma Akuja ka madhi mbele gi cheko otese mag jopur mondo mi gichiw thuolo mar chulogi. Koro watimo kaka searches mag land mondo mi wa verify gi documents mag jopur mondo wachul the right owner mar puodho. Maneja ni malo Akuja Irrigation Scheme wacho ni ji mamoko ma nyingi koro onge listi ma chudo, weche chudo magi pod iloso kod piny owacho. Compensation itimo on priority basis. Mokwongo en kama watime operation sani mawapure ni. Wasebedo gi pur matek, ipuro
to kamipure no wuon kanyo neno ni pok ochule. Koro wasebedo gi pur matek matin. Koro waneno ni mondo kama wapure sani wachulgi mondo wadong' gi yot mar pur. Ano number 1. Kaito kuma wagero sani kaka block 1-1 and block 1-2 mane ja president obiro launch. Gimba wamiyo gi priority mondo mi kik gichung gedo. E okang' mar medo lach mar kar pur maluwa kuj irrigation scheme, ten kar pur ni wacho ne lo maromo ekas 1,200 manyien idhi yaw higane mondo jopur omed yudo puothe maginyalo pure. Sani wagero block 1-2 and kwatieko block 1-2 waburo chako kelo another 1,200 acres ma waburo pure mchele and mano en part of pesa mane president nochikowa ma mondo mi ogere contractors nitie site gidhi mbele gi tich and ageno ni by sama igani dhi rumo financial year dwe mar 6 wabro yudo ka watieko block 1-2 ma wachako keto those acreage into production. Kaluwore kod singo manogol kod jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mare e kar pur dwe mar 8 mar higa mokalo, jotend kar pur ni maluwa kuja wanjo pur sani yudo mbolea machiegni kodgi kabende kata chiro mar ochele be nyaka sani koro nitie makare. Fertilizer obiro, NCPB no wamiyo a warehouse kama gikete fertilizer margi and jopur wasani nyalo yudo fertilizer e bei man piny kendo machiegni mopogore kuma ne gidhi giome fertilizer mabor min Migori. NCPB bende ochako kawo space machielo ma ong'iewo mchele ma wapuro te ma sani onge japur moro amora ma diwach ni odiwo gi mchende. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kado ke weche motenore kod yiero kod duol mochung' ne yiero e pacho ka Nyakwara Mgajwang' gin ni duol mochung' ne yiero e pacho ka IEBC oyango chenro mar bago yiero madundo kuonde chung' od bura 5 kod ward 10 e dwe mar 10 higani. Lendo makamano dhi kelo fuong'ruok ne jogo ma gin jogo ombulu mag gwenge mowinjore timie yiero madundo. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, IEBC geno tiyo gi omenda maromo shillings $450 e yiero makamago. Bang' rito kuom thuolo malach, jogo ombulu e kuonde chung' od bura ma Ugunja, Vanisa kod Magarini koro nyalo bedo kod geno mar dhi yiero jood bura margi manyien e giko higani. Jatatije maduong' mar IEBC Marjan Hussein Marjan oyango ni IEBC chano bago yiero madundo e kuonde chung' od bura 5 kaachiel kod wards 9 e kind dwe mar 9 kod dwe mar 10 higani. So we can go by the 90 days, but for the other MCAs, we'll also combine them. We'll just do one for all of them. We'll not wait. So we'll do all of them at a go. So if you ask me if they come in mid-June, then maybe around the end of September or September, October. Yes, that's when the time we'll do the by-elections. Okay, thank you. Magi timore kinde machieno mar gwelo commissioners manyien mag IEBC bende nie tielo mogik ka aput motelne kod Dr. Nelson Makanda geno miyo jo Kenya commissioners manyien dwe manyien. Kar chung' od bura ma Vanisa osebedo ka onge kod jaod bura margi kuom thuolo mar higni 2 kaluwore kod tho mar jaod bura margi Kulo Hassan e higa mar 2023 e masira mar apaya e buore Nairobi. Jogo ombulu e kar chung' od bura ma Ugunja bende osebedo ka onge kod jachung' margi kuom thuolo mar dweche 7 mokalo tok jatend piny William Ruto gwelo James Opiyo Wandayi jatend migawo mar teko higa mokalo. E komachielo, kom od bura ma Magarini ne odong' thuolo e higa mokalo bang' doho mamalo mogik yie kod ng'eto mar doho mamalo mane owito oko yiero mar Harrison Kombe kaka ja od bura margi. Marjan onyiso od bura ne IEBC itiyo gi omenda maromo $450 mar bago yiero makamago. Around for costing for all of them, it will be around 450 million to conduct the by-elections. Jogo ombulu e kar chung' od bura ma Malava bende dhi yiero jood bura margi manyien kaluwore kod tho mar Malulu Injeni dwe mokalo kaachiel kod kaunti ma Baringo madhi yiero seneta margi kaluwore kod tho mar William Cheptumo. Mopogore kod kuonde chung' od bura 5 go, IEBC bende dhi timo yiero e wards 9. Marjan bende onyiso od bura ni IEBC chano nyiewo masinde mag yango nonro mag jogo ombulu kata KIMS kit
maromo 14,000. These are the chemicals that we are going to use for the purpose of registration, because these chemicals can do both registration, verification, identification, and resource transmission. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Mane jatatije mar IEBC James Oswago. Jatatije machon mar do Ann Amadi kod mane en jatend duol ma ji oketo tim dwaro mar katiba Charles Nyachai. Gini kin ji 37 moro kwayo mar dwaro lemo ma jakom duol matayo yore pacho ka IEBC. Kaka jafama marwa Nyakidi lero aput mochung'ne yiero commissioners mag IEBC oyango ni ji 37 noro kwayo ne lemo ma jakom ka ji makwan gi romo 1,319 noro kwayo mar bedo commissioners. Ei ote margi, aput mochung'ne yiero jakom kod jokanyo mag duol mochung'ne yiero pacho ka IEBC giko noyango kwan jogo manoro kwayo ne thuolo mane gilando ka kwan duto mag jogo mane oro kwayo romo 1,356. Kuom mano, ji 37 noro kwayo madwaro lemo ma jakom mar IEBC ka ji 1,319 noro kwayo mar thuolo mar commissioners mag duol no. Listino ma ji 37 mamanyo lemo ma jakom IEBC oriwo kodaka director mar chike mar duol mar IEBC Crispin Owiye manyaka sani pod tiyo, Dr. Duncan Ojwang mabende en japuonj mbalariany ma Africa Nazarene e weche mag chike, mane en jatatije mar doho Ann Atieno Amadi, mane en jatatije mar IEBC e kinde mokalo James Oswago, mane en jalup jatatije ma bad migao mar doho Francis Kaikai Kisinja, jakom machon maduol ma ochung'ne jiwo chenro maketo e tim katiba manyien kata CIC Charles Nyachai e kind mamoko. Kata kamano, wenge koro menyo ni to listino dichope okang' mane ahinya to kaluwore gi nonro mar moko kuom jogo manie iye. Jatatije machon mar IEBC James Oswago masani laro lemono ne oyudore kama tek gi buch mibadhi mane otenore gi yiero mar higa 2013 kama ne oyude gi ketho machiwo rak ma shillings bilion 1.3 ne nyiewo masinde mag yiero e yor mibadhi. Oswago ne oyudi gi ketho kendo ne omi kum gi doho. Ann Amadi bende notiyo kaka jatatije mar doho chakre dwe mar 1 higa 2014 nyaka dwe mar 1 higa 2024. Kata kamano, e higa 2023 notude kaachiel kod wuode gi okinde mokadek e bura manochwal e nyim doho kod kambi moro mar piny Dubai ni ne gichulo omenda manyiewo mula magikone ne okochoponegi. Kata kamano, doho ne oyango ni ne onge ranyisi ma tudruok e kinde gi kambino. E ripot mar apudno, kaunti mar Homa Bay oyang kaka mano motele kwan jogo manoro kwayo ne lemo ma jakom maduol mar IEBC gi ji 5 ka Kisii, Bungoma kod Trans Nzoia duto ne nigi ji 3. Kaunti no bende otele kwan jogo manoro kwayo ne lemo mar commissioners mag duol mar IEBC gi ji 63 kiluwe machiegni gi Kisii gi ji 62, Bungoma gi ji 59 kod Kakamega gi ji 54. Kaluwore gi jakom mar aput mochung'ne chenro no Dr. Nelson Makanda, aput no tiyo matek mar chieko chenro mar yiero jakom kod commissioners mag duol no mar IEBC e kinde mar ndalo 90 kaka jatend piny William Ruto nochiwo chik. Oganda jo Kenya bende koro keto wengegi kendo rito gi siso maneno ni gin ji mage mibiro yier mar dadhogi ne lemogo. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Bad migao matimo nonro mar kothe kod chenro mag pur KALRO opuonjo jopur mag Kisumu ewi kit kodhi mabeyo kendo manyalo nyak. KALRO ne obago romo gi jopur Kisumu mar nyisruok ewi kit kothe makare. Esther Ojwang chiwo ler. En romo mane obagi kod bad migao matayo nonro ewi chenro mag pur KALRO, romo mane okelo kanyakla jopur mondo mi nyisgi mathoth ewi mwandu mag pur kod yore pur. Teresa Okio, ma en jakanyo mar KALRO, wacho ni lalruok margi kod jopur en mar neno ni gibedo kod ng'eyo ewi tiyo kod kodhi ma opuodhi. Dwaro maduong' ne en ni mondo jopur oyud kodhi mopuodh ma ka gipidho to gibiro bedo gi yuto maber. Koro ne wayawo dhoro angewa mondo jopur obi ong'iew kodhi. You see different variety of seedlings. They explain
yields, treatment, how to use farm inputs. Kalro ojiwo jopur mondo oti kod kothe manyien ma okele chiro manyalo timo maber kuonde ma jopur nitiere. Wan gi oduma miluongo ni gafo. Okawo dweche 3 kende. Koro japur bedo gi chiemo mapiyo piyo. Mchele bende wantie gi mchele ma ok ochuno ni nyaka ipidhie e pi. Mopogore kod chenro mag pur, jopur bende noyudo thuolo mar yudo thieth manochwalnegi. Kuhusu hiyo free dental services hapo, napongeza sana. Kwa sababu gani? Hakika sisi binadamu hata nisipotaja wanyama wengine, tunahitaji meno ili tutafune vyakula, tunahitaji meno tutafune, na haya meno ni muhimu sana yawe yako salama na yawe yako katika afya bora. It has been a free service, and getting free service nowadays is very, very difficult. They moved their clinic from town to Kibos field a day. Esther Ojwang, Ramogi TV, Kisumu County. DNA test mari gi Prince chalre. Omiyo ine wuon Prince Raj. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviatashabiki.com. Kwa majina naitwa Jane Wangari Dirango. Nafanya kazi shule inaitwa Dhome Boys, mimi ni mpishi. Niliona watu wameanza kushinda kwa TV. Ndio nikakuwa interested sana kuanza kucheza. Nikajaribu, ndio nikapigiwa simu nikaambiwa mimi ni mshindi wa 500,000. Nilifurahia sana hadi nilishindwa kufanya kazi. Hii pesa kwanza nimepanga kuanza biashara yangu, niache kuwa mwajiriwa sasa. So watu waendelee kucheza. Siku ya mtu ikifika atawin. Win millions in seconds. Cheza aviatashabiki.com. Not for persons under the age of 18. Timbago koma KCB yudo sir kod mijingo to kocha matimbago koma Thomas Rito Hulungwani mawuok e gwenge mag Afrika ma milambo riwore kod ikruok margi motelo ne tukgi kod tim mar Kabras Sugar gi Kodira. KCB biro rakore kod Kabras e tugo mar timbe motelo e mesa mar lig mar agoko biro bagi paw tuke ma ASK Kakamega. KCB gi sani otelo e mesa mar lig no gi points 50 tok tielo 9 kendo geni yudo loch magineno ma bende gine digni 19 mokadho. Jaloch tugo no biro yudo thuolo mar bago finals ma Kenya Cup. Historically, KCB Kabras has always been a tough game, and the players and the coaches know that it's going to be tough. And you know, my role, you know, I'm good friends of the club, and my big job is to help the coaches, you know, identify weak points in how they coach and how they run the team. And my big job is just to make sure that they run a better process. And it's a great honor for me to be here during my off time to come assist the team. Nyakora mogi mana mokelo e giko mar weche manyien chenro mar ang'ich welo warom ka oromo saa 3 e chenro mar Oimore. Nyinga Ochieng Emmanuel, jaloko marwa ne en Elizabeth Otieno.